Mar gweng' ma iluongo ni Kandaria mayudore Nyakach e kaunti ma Kisumu. Chenro mar ng'e gwengewa ma kawuono nitie Kandaria. Kaka ikelonwa pile ka pile tich ariyo ma e ng'e gwengewa gi Millicent Adhiambo. Nyakwaramogi Ajwang', mana kaka nasingoni, singo ochopo kare. Warado kendo e telo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Siaya. Ofuyo ma oluorore oduogo kendo ma olwar e kaunti ma Kisumu kuma opiyo e gweng' ma ong'ere ni Kandaria mayudore e sub kaunti ma Nyakach. Ang'eyo ni wan gi gwenge mopogore ma iluongo ni Kandaria. Kawuono wachako kod Kandaria ma Nyakach, wang'e ni tang'o omiyo Kandaria kaka gweng' noluong ni Kandaria ei Nyakach. Wachako kod twak kowuok kuom jodak maluorani. Ginyiswa ni to gin to Kandaria gi ma Nyakach ni ang'o momiyo nobedo Kandaria? Ne nitiere kwarwa ma wuod Oywa mane iluongo ni Ndaria. Koro aparo ni nikech en Ndaria kaluwore gi joluo ka in nyingi no imedo ka mondo mi obed Kandaria. Koro ma dala Ndaria emomiyo en Kandaria. Kana apenjo jaduong' moro to nonyisa ni Kandaria ne en jaduong' moro mane iluongo ni Ndaria. Koro Ndaria nobiro ka moriembo Lang'o gi Kabondo ma gin ne gidong' ka. Koro nomede letter K kasto oluonge ni Kandaria. To Kandaria kano onyuolwa ka to Ndaria ne en owadgi Jimbo. Koro mondo mi koro luong kamoro ni Kandaria ne en Ndaria. Kandaria nochak Kandaria nikech nochake nying kwaro kendo ne en kwaro mohero dongruok kendo ne en kwaro mane neno ni gik moko nyaka bed maber. Bang' winjo paro mopogore ewi kaka jodak oselieko gino ma giparo ni dine mi chak gweng'gi ni ni Kandaria ei Nyakach kae. We koro wawinj anena ni adieri motenore kod kuku mar wach ewi nonro mar nying gweng'ni ma Kandaria ei Nyakach ni kanye to ne ochakore nade. Kandaria en nying mowuok kuom kwarwa mokwongo. Ndaria en nyathi manonyuol kod Oywa. Oywa chakruok mar Nyakach. To Oywa nonyuomo chiege ni Atieno Nyakuse. Atieno Nyakuse nonyuolo nyithindo adek. Onyuolo Aluo, onyuolo Jimbo Opija Mioi, onyuolo Ndaria Ajwang'. Kosenyuolo jogi, jogi nonyuolo Duan Imbo e piny Usonga. Koro ka Nyakach osebiro ma koro gisem kedo gi Kano, ne gilo Kano higa mar 1860. Mano ma gikedo Rai. Koro Kandaria omuono Ongang'a ema ne jatelo mar Kandaria. Koro ka ji osebiro ma ji odhi nyaka nam, ma ji odhi nyaka Sango, koro osepidh nopidh tirma, opidh yath mimako go piny, momuono jopidho. Ka tirma nongo, tirma nogo ka wiye ochiko thim. Ka tirma osego ka wiye ochiko thim, koro Nyakach nochako mako piny. Nikech Nyakach nokwongo no duto te no bang' kedo gi Kano, gi kedo gi Lang'o gi Kabondo, ne gidhi gidak Sango. To Sango kama ne gidake no ne diny. Koro kane gichako mako piny, ne gibedo piny ma giwacho ni gichako mako piny ka joka Manywanda mako Miriu kadok malo. To joka Silwal koro mako nam koa nam Apondo nyaka chop Minyonge. Koro mano ere momuono koro kobiro Kandaria nopognigi pinygi kama koro waluongo ni Kandaria ka. Omuono nobiro moidho oidho got kama odhi odhi malo ong'ielore. Koduogo lor wang' jaber to biro mako kama koro wantie ni. Kama wantie ni niluongo ni wang' bith. Koro mae dalo mono mokwongo. Koro Kandaria duto mane Nasembo, Kandaria mane ni kuonde moko, nodhi om nyaka Kandaria moko mane odhi Kodera. Ma koro Kandaria nobiro ka momake. Ndari, nying mar Ndaria en nying kwarwa manonyuol miluongo ni Ndaria. Koro ka jo Kandaria omako lo, koro giluongo ni lop Kandaria. Koro emomiyo iluongo ka ni Kandaria. Nikech Ndaria ema ne omuono ma nyakwar Ndaria emokelo Kandaria duto. Dhout Kandaria te ni ka. Koro ka mako Kandaria moko nodong' Asembo pod Nasembo joka Miera. To Kandaria moko ni Ndwara joko Wuor. To Kandaria moko ni Kodera kod Kotieno. Kandaria moko nodong' Lisana, Kandaria moko ni Sango. Nyadina, Kandaria moko ni Pedro. Maendi Kandaria miluongo ni Bungu Sigoti. Sigoti ka niluongo ni Siguti. Tiende ni ka Waskoyo nobiro to got man ka ka niwuothe nyaka igo chongi, ok inyal nyaka ilagi eka ikadhi. Got man ka kata sani koteri kidhi to ikadho mana kigo chongi piny. Koro Ndaria ni ne en wuod Oywa machogo, iluongo ni Ndaria Ajwang'. Humb Kandaria ma Nyakach landore kod weche kata timbe mage. Wan kaka jo-Kandaria iluongo ni Kandaria Kosogo. Nying mar Kosogo no wuok nikech wan jo-Kandaria ong'ewa ni kwatiyo to wahero go koko ka winyo mar osogo. Mano wang'ere go ahinya kendo wan joma hard working nikech wadak ewi kite. Watoyo kitego, mano e ji mwagoyo karwa kae. Kandaria ong'ewa kaka joma tiyo matek. Watiyo matek kabisa e yore mag puodho, e yore moro amora, yore mag education. Kandaria ka ninyuomo nyako to kodok thurgi tikawo osogo, nyathi osogo gi od osogo itwene e ng'ute kodhi go thurgi. Kosedhi go thurgi sama iduoke kom nyako odhi go thurgi nikech mano e teko Kandaria ma kodhi kucho to ka kosenindo mi iserwako wele nindo adek to oduogo osogo nyathi osogo nyaka oduog dala mondi koro eka odok thurgi kodhi yweyo mano Kandaria. Emomiyo iluongowa ni Kandaria ya Kosogo. Nikech kitwa ok wacham winy wan. To bende nitiere dongruoge ma Kandaria ma Nyakach osenyuolo e ngima jodak maluorani nyaka ne ochakre. Ka nonyuola ne waonge gi osiptal iluongo ni Nduga Health Center. Kundewa wan gi Kandaria Secondary School ma an be asome, wan gi Akado Comprehensive School, wan gi Sigoti Comprehensive School, wan gi St Frederick bende wan godo private school. Kwadok e nderni wan gi 2 feeder roads mag Kisii, Kisumu. Stima wan godo to ok ne villages te. Wan gi about 6 villages to apana ariyo kende adek ema oseyudo. Koro pod nitiere mar stima. Sani wantiere gi assistant chief ma mama, mano dongruok maber kendo wafwenyo ni mine nyalo. Wan gi polytechnic mantiere e gweng'wa ka mana yudo ka onge. Wan gi udi mabeyo beyo ma kata kia kucho ting'isi ni maka ng'ane. Sechegi kane onge Ndaria mosogoni, dikoro jogi osemuomo mochopo, wabedo kodgi kendo waketogi kacha cha mok ginyal kalo ma gikiny kata jirani. Ma mano en dongruok maduong' nikech en osogo nywako. Kata koneno bandoni to nywako ne bandoni no. Kwabiro ka ne wagero udi moluoro. To ute oluorogi ni ing'olo yien, ing'olo sirni gi fundni kaeto itweyo kod minya. Kata obedo ni jodak nyalo kwano kendo siemo dongruoge achiel ariyo adek ei Kandaria ma Nyakach kae, rem kod kwayo mage ma pod gin go magigombo ni jotendgi kaachiel kod sirikal okelnegi e alworani ma Kandaria mondo Kandaria odongre ochal kod gwenge mamoko. Water Act 2002 mar Martha Karua, we are entitled to safe and clean water. Ok wayud pi kaka jo Kandaria kendo kata sani jowa nindo e aora, mine kod chuo kamanyo pi. Wan mine waruwo piny e soko moro nitiere malo kacha, kendo soko no oting'o gwenge adek. Oting'o Kabodho, Kandaria kod Ramogi Umbe soko achiel no. Koro pi en challenge maduong' ma ka ng'ato nodhi soko nyoro, to kawuono nyaka sama wuoyo kodi pok wayudo pi. Wakwayo sirikal kony moloyo to pi, kaka wan joma mine wadwaro pi kabisa kabisa kabisa. Waonge chiro. Chiro ma wantiere kaendi wan mondwa duto te petho mana e lo. Waonge pi monego bed ni wakonyorego. Gi sechegi population mar Ndaria tin kabisa. Wan ok wang'eny to wan e wuon oywaka, wan e weg Nyakach. Nikech kaluwore shida mar pi ok wanyal nyuolore. Wang' ne yud miyo kanyo nikech nyowuok nyocha kawuono kok oduogo. Nikech kaluwore gi shida mar pi ok wanyal nyuolore. Wang' ne yud miyo kanyo nikech nyowuok nyocha kawuono kok oduogo. Pino ema kade wayud kony mondo ywanwa pige kaka friji to wanyalo yudo konyruok. Chandruokwa maduong' mokwongo en pi. Gima hinyowa ahinya en chando yo, yo malong'o. Yo malong'o dwarore kabisa. Omedwa konyruok mar omed ogenwa osiptal malong'o ma oyawore malach mondo kar chandruok nikech karwa ka otieno ok nyal dhi kamoro. Koro wayude kama wan be wanyalo yude osiptal mwathiedhore e yo mayot. Nyakwara Mogi Ajwang', mana kamano, gi kanye mwachopo godo e giko matelo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Amor nikech sani ka iwinjo kata ka ilimo gweng' ma iluongo ni Kandaria ei Nyakach, to ing'eyo gimomiyo Kandaria ne obedo Kandaria kendo bende kaka otudore kod gwenge mamoko ma bende iluongo ni Kandaria mayudore kuonde mamoko. Omiyo kik idhi mabor, med kete mana e wang' jowi mari mar Ramogi nikech asingoni kendo ni juma manyien bende aduogoni kod nonro mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa, orite masani. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inya luonga ni Nyaboma.